Ya beni makile penjo daktari, ngeni jibinjo mana ni sickle cell anemia tuo ringa mar remo en ang'o? Tuo ringa mar remo ni kaka wasewache ni en tuo mar remo. Number one en ni tuo ni wayude e kinde wagole kuom jonyuolwa. Matiende ni mondo mi nyathi onyuol ni en gi tuo mar ringa, nyaka obed ni jonyuol gi ne ntiere gi gini gigole e generation gi machon. Koro sama nyathi bire hospital mondo watim ne diagnosis mwayude ni koro en go, nyaka obed ni ne en gima no owuok e line mar anyuola no endo. Onge kaka onyalo biro ka onge anyuola. To bende obedo kuom ji ariyo, ok en ng'at achiel kende. Matiende ni mama gi baba nyaka bed ni ne gin gi gini mondo mi gibi ginyuol nyathino. Makoro kinde mathoth iyudo kata mana ka anyuola samoro kata mana familia nitiere gi nyithindo mohewo kata achiel mantiere gi tuo mar ringa mar remo. Manyiso ni samoro wuon gi gi min gi na gin carriers, iwacho ni genes. Wawacho ni gin carriers. To mondo mi wayudi ni inyuolo nyathi man gi sickle cell ama tuo mar ringa mar remo, matiende ni mama gi baba gin carrier, to carrier ni en ang'o? Matiende abwache gi ni samirango genotype mar ng'ato, nitiere ng'at ma sama wanyuol mama gi baba golo kodhi. Koro ewi kodhi cha nitiere gik moko ariyo mwarango ga, nikech sama inyuolo nyathi kodhi mar baba gi mar mama nyaka bedie. Koro samoro inyalo yudo ka mama ne okawo kodhi moro, kodhi achiel ber to kodhi achiel ok ber. Baba bende koni sama ne ogine ne obo yudo kodhi achiel maber to achiel moro ok ber. Koro mok ber ni ka mama ogolo achiel mok ber to baba bo ogolo achiel mok ber, to koro matiende ni nyathini dhi yudo ariyo mok ber, mamane makelo tuo mar ringa ni. Koro nonro wachonwa ni ji ariyo magin carrier ka gibiro e keny, yot mondo giyud nyathi man gi tuo mar ringa mar remo atamalo 25. To bende atamalo 50 wanyalo yudo ni gin carrier ma wacho cha. To atamalo 50 wayudo ni atamalo 25 gibedo masawa. Makoro nyiso ni ya familia iwacho ni ka miyo gi wuoro